Wadong' mana gi thuolo matin kende to waloro chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Norman Okech wacho ni our African education system is too theoretical, encouraging laziness. That is why a lot of children in Africa get into early pregnancy. Odhi mbele giwacho ni if you notice your child has passion in football, you can register him in a football club to keep him or her busy. Let us wake up, Africa. Somo ok en buk kende. Odhi mbele giwacho ni sometimes we Africans should accompany our children to our businesses. This will encourage hard work. Paro maliw ahinya kanyo, Norman. Engineer Lazaro Kanyambo wacho ni janyuol, owacho kanyo ni nitiere pogruok e kind janyuol gi janyuol gi janyuol. Owacho kanyo ni janyuol en ng'ama bedo ogai ne nyithindo kendo monitor dongruok margi. To janyuol en ng'ama nyuol to dhi, absent parents. Odhi mbele gowacho ni en odak Kibera to kia kata ni nyathi mane ochiwo ich korokocho dhi nade. Magi joma kelo shida e boma ka. Nyithindo koro iwacho kae ni deyo ng'ut ji kadwaro chiemo. Nyithindo chandruok go. Mondo eka chieng' moro in be imbe be, iber your investment. Ng'ama dwaro ber nyaka invest kuom gima odwaro berno. Aya. Erokamano ahinya ahinya, Engineer Lazaro. Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho ni Joyce mosna Maureen Okal, aheroga reasoning ne. Wacho ni rusa lach. Ma ka ok Nyasaye to gik moko nyalo muomo janyuol. Mokwongo nyaka wan jonyuol watem wabed gi chiemo e udi. Odhi mbele kowacho ni wabed gi kwe e udi mondo kik wakel ne nyithindo dang'ni mar paro. Wago mbaka gi nyithindo ahinya to madongo mondo wasom pachgi kendo wabed free kodgi. Odhi mbele kowacho ni wami nyithindo tije maromo gi ikgi, mano keto gi busy. Wach keto nyithindo e ohala ni nyathi dhi use chiro kata e streets keto ngima nyathi kuma rach. Gibo ng'eyo pesa chon to mae nyalo ketho gi, nyalo ketho gi. Kik walea nyithindo katong' gima kiny wakia. Wan kaka jonyuol ka iyudo report marach kuom nyathini, please kik ibal gi jachiw report. Investigate wachno mondo imany kaka ikonyo. Single mothers bende koro nyaka dembre. Kik ikel uncles e ot ka nyithindo neno. Kochuno to meet them outside. Mine ma bende ong'iyo duogo ot late nyaka koro tem duog chon. Nyithindo rango kaka itimo to ka kiny nyathi bende oduogo late to i complain ok obi winji. Jonyuol mahero miyo nyithindo sim temi control gik ma gi watch. Mogik wacho ni watem kaka jonyuol onego ang'e osiepene, wuodhe kod timbene. Janyuol ema ong'eyo timbe.